Kenya yangu kenge yudo mwandu kokalo kuom lony mag rawere ma sani sirkal medo manyonegi tije pinje maoko. Kolose mbareny ma Tharaka, jagoro yore migawo ma tije kod dongruok lony mag tije lwedo Mwadime. Opako sirkal kuom tich maber mane ni rawere oyudo thuolo mag tich e pachoka koda ka pinje maoko. Omedo ni chenro mar Kenya Maju Youth Jobs Initiative oken mar ni rawere oyudo tije pinje maoko kende, to en yor ni rawere oyudo lony kod rieko mag nyalo kele thurka e kendo kelo dongruok. Yango ne nyaka sani sirkal osiro rawere 4,050 migepe mopogore ne tije ma pinje maoko. Kata kamano, Mwadime okoni ng'ikruok osebedo ni mar rawere ok yud ler mowinjore e wi thuolo mag tije. Big. For us to exploit our resources, we need know-how and we need capital. And that is the reason why we are saying we are sending out our young people as frontline economic soldiers to go and gain know-how and bring it back home. But we are not only focusing on the international jobs that are available, but also within our economy, how we can capitalize on the opportunities that the government has availed to our young people in order for them to earn a living. As you all know, we are pushing for NYOTA as it is currently, National Youth Opportunities Towards Advancement Program. This is a program that the government is pushing very, very aggressively for our young people to access some seed capital that they can make use of to establish their enterprises. But not only that, those who would wish to gain experience on how to run businesses, we are also giving them that opportunity. We also want to inculcate a culture of savings.